kanyo timre onge, tadwa nyisi kawuono ni wiyi wilie nyaka gi wach manyo osetimore. Jomoko nyo nitie ma ok nyal mbeko kata mane yot nikech ne chwanyruok owuok e higa mar 25. Jomoko nyo seneno ka gima Nyasaye onge kodgi nikech lweny manyo gigoyo mar udi kod lope mane gidong godo e piny endi. Jothurwa kabiro kata danyisi ni Nyasaye onyisa niya, wan ok ohaw gimoro mantiere chien ku. Kawuono agombo ni wiyi wilie kod gigo manosekotimore. Ang'eyo ni kata sani iywak nikech samoro nyiiko nyaka nyathi e bath ot, to kawuono Nyasaye wacho ni wiyi wil godo nikech osebiro kendo oikore mondo owuoth kodwa wuoth mwadwa wuotho gi kar kani. Nyasaye ora e studio ka mondo anyisi ni kawuono gi sani ka waloko iga wadonje iga manyien mar 2026 to nitie gima odwa dhi timo kendo odwa dhi chung' kodi mondo wich kuot manye neno e kor igani obed ni onge kendo. Jo-Kristo nadwa ni ng'eniya, kata kane nitie rach mane nitiere kindi kod jogo momiyo samoro nyo ok nyal dhi maber, momiyo in dalani nyo siko ka koko ng'eny, momiyo in dalani nyo en kama tuoche mosiko ka wuothe. Kawuono Nyasaye nyisa ni ka wakadho kendo wadok e iga manyien to nitie gima osechano kendo biro dhi timo kodwa mondo mi ng'ato ka ng'ato obed kod mor. Mae momiyo ne chunya oyawre mondo abi e otieno ni endi ma kawuono abedi e studio waka endi mar Ramogi mondo awachnu gadiera ni ngima ma Nyasaye kelo, Nyasaye wacho na ni dhi rito. Jogo manyo wuotho godo kochako godo, Nyasaye wacho na ni dhi rito. Kawuono ka wakadho kwa dhi kucho, osepango kako dwa dhi konyo ng'ato ka ng'ato. Gimoro ka gimoro ma dhi timore, Nyasach osenyisa ni en ochung'ie kodwa. Emomiyo adwa ni achaka medie muma moro achiel ma biro dhi godo mapiyo piyo mawuok kuom Hagai 3 matindo 18. Ruoth Nyasaye nowachona niya, abiro golo masiche oko kuomi mi ok ginimi wich kuot kendo. Ma endi Nyasaye koro wuoyo kendo osiemono wach ni wich kuot manyo waneno, wich kuot manyo rado kodwa, manyo miyo kwa chalo jogo malamo Nyasaye, manyo miyo wabet mokia kada kuma Nyasaye nitie, momiyo nyo mako nyaka mirima e kor iga manyo wantiere ni. Wich kuot no wacho ni koro biro mondo miyo gol oko kuomwa. Nyasaye ora mondo anyisi ni ka wakadho wadonje iga manyien, donge dang' ibedie kod Nyasaye mondo mi ikadhi to gol ni wich kuodni. Wich kuot manyo semaki ok en wich kuot ma koro chak ibiro neno kendo. Adwa ni puodhri kaka ja Nyasaye mondo mi ka wakadhi otieno ni endi ma kawuono mwadonje tarigno mar 1 e iga mar 2026 tibedi ng'atno mong'eyo kendo ibedi kod adiera nigi kawuono ni Nyasach onyisa ni wich kuot manyi neno ka nyithindi kata ok nyal dhi katedo, wich kuot manyi neno ka kata dalani onge ng'at manyalo bet siko ka ji mere seche te, wich kuodno dhi wuok kendo. Dalani kama nyi neno ni dong' kidak kaka ng'at ma chi liel kata ng'at ma onge kod kaka kony, Nyasaye nyisa ni wich kuodno ibiro dhi gole oko te. Nyasaye moora mondo awuo kod jowa ni Nyasachwa wacho niya, ni kawuono kokadho kodwa wiwa wil kod gik manyo timore. Obedi ni nyo en malich machalo nade, obedi manyi goye wagodo, obedi machalo nade manyo nitiere mbelewa, to Nyasaye wacho na ni kawuono oikore. Nyasaye mabiro ire ni endi Nyasaye manyalo. Nyasachwa mabiro luongo e studio kani kawuono ni endi ka piny olokore mudho. Osiepna en Nyasaye madwa ni mondo okadh kodi kendo donj kodi oyud omi ngima mondo mi kawachako to wich kuot manye isebedo kineno e higa mar 2025 manyo miyo chunyi chandore kata mana kaka idhi pidho nyithindo, manyo miyo chunyi chandore kata kaka idhi dak kod jogi. Nyasacha onyisa niya, oseloso yo maber. Mae momiyo kidhi e Jeremia 29 matindo 11 to wacho ni aseikou kendo ang'eyo kaka koro ng'ato ka ng'ato dhi bet. Achanonu gik mabeyo ma ngima ubiro dhi bedo godo. Kawuono sani ka wakadho wadonje igano manyien, tadwa nyisi ni Nyasaye osechano gik mabeyo ma koro ngima wadhi bedo godo. Ng'ata kata mantiere ka, ng'ato mawinja gi kawuono, ng'e ni ka Nyasaye nyomi teko mikadho igani endi, mikadho igani midonjo nyaka kama koro wachope kawuono ni mwaloko godo igani, akwayi ni bed kod ng'eyo ni Nyasachwa dhi medi teko mondo mi wuothi kendo ibedi ng'at Nyasaye mong'eyo ni Nyasaye dhi rite yorege duto te. Jothurwa chunya mor, emomiyo naringo kata dami ni thuolo tin manade to nyaka nabi mondo anyisi niya, chandruok gigo wich dhi wil godo, chandruok gigo wich gigo dhi lal nono. E higa ma wantiere ni Nyasaye osenyisa ni wich kuot manyiseneno mago te dhi oko nikech oikore mondo mi okadh kodi kaka nokadho
kadho kod nyithind Israel manene no chandruok, manene no lweny kane gin e lwet Farao, to kano giko many Musa gut Abraham manodhi kanyo gitimne, Nyasaye nomiyo gi teko makata ne lwenje tek to ne gikadho. Wambe wakadhi kaka nyithind Israel nokadho na makwar. Kawuono ni endi wakadhe to mana gi teko mar Nyasaye, wakadhe to mana gi teko mar Nyasaye. Koro akwayo ni ng'ato ka ng'ato mantiere kar kama winja gi kawuono ni endi kawantiere e lokruok mar iga, akwayo ni ng'e ni wadonje 2026 kod teko mar Nyasaye, kendo kata kwa biro dhi wuotho to wawuotho kaka jogo manyo Nyasaye. Nyasaye osewacho no ikonwa weche maber, kendo wichkuot manyo waneno gi gigo manyo chandowa gigo te dhi oko. Mae wach ma Nyasaye nitiere go. Emomiyo kata ka iwuotho to apenji, donge ing'eni kata Isaya nokoro wach moro kidhi e Mumbe michopo e 40 matindo 31 ndikono wacho niya, to joma ogeno kuom Ruoth Nyasaye teko gi noduogi, gini kongo mana ka gima gin gi buombegi. Donge ne ka ranyisi adier ki geno kuom Nyasaye teko ni koro duogo. Emomiyo akwayi ni kwasedonje iga manyien mar 2026 ni gena ni kuom Nyasaye nikech adwa ni teko ni oduogi. Gik manye paro ni onge, Nyasaye woche Nyasaye dhi bet. Ma megi mana ajwago mondo mi jo Nyasaye ubed godo gi geno. Ang'eyo ni udhi maber, igani akaw duto te aketo welet Nyasaye. Nyasaye mondo ritu. Erewu kamano. An kaka nasenyiso nyinga, an Pastor Nicholas Ondiek. Analeme din mar Holy Ghost Church. Ne jowa duto te mantie Kenya, chunya mor kanyiso ni beduru kod hawi maber, kendo dhiyo ug'e ni Nyasaye dhi golo wichkuot e weche duto manyo makou, kendo udhi bedo nyithind Nyasaye. Ang'eyo ni ka Nyasachwa ni otimo maber, to gimoro amora mosechano maber ubiro dhi nene iga mwachako kawuono ni. Nyasaye mondo gwedhu gi mano. Ne din mangima walamu Nyasaye. Jo Kristo te wago wero kamano. Jowa mantie wamakre uru mondo Kenya obed kod kwe. Alemo. Nyasaye wuonwa jang'wono kendo jaera. Akawo nyithindi duto mane wantiere go aketi lweti Ruodha. Ine ming'egi kama oingo kaka ng'egi, to kowa kadho kaka nyithind Israel nokadho nam makwar, wakwayo ni koro imiwa teko. Chandruok gi masiche manyo waneno, igolnwa oko chutho, tirwaknwa malaikni mag polo madhi rito wechewa duto te. Ruoth mae kwayo, miwa neema mar polo mondo mi ng'ato ka ng'ato yud gimanyo chunye gombo e higa manyien mwadonjeni. Nyasachwa mondo gwedh ogandage to rit tienge gana gi gana. Kiparo jok mantie jela gi jok manie osiptende, parie sirkal mar Kenya ilemne jotendwa manyise miyo manyo wuotho godo, kendo parie Royal Media ne jatendwa maduong' manyo rite kendo mantiere kun kama enitie. Nyasaye dhi radna kode gi jotichgi duto te. Ileme pinywa ni Nyasaye kwe kende makro bedi e kona koni gi koni lamo mwachiwo e tarigni mar 1 oradie kod timbe manyo richo manyo miyo remo chwere ndara olal chutho, to gwedhie jobe mantiere tiche dier nam kod maringe koro yulwase. Ma ywagi Sayo biro godo iwinjwa kwa tinende duto akelo ywak iwinj Nyasacha kama initie gwetho ai polo malo kimu wakedi kwang kodwa kuom Roho Maler osendo. Nyasaye mondo gwedhu kawachako iga manyien.